gima jogen mokale county mano Masia kada kamano tinende jo ma wuok e county Masia osebedo ka ywak area mar West Alego osebedo ka ywak ni gino osebedo ka onyalo gi mokalo. VOJ yena monda chaki nikech wach ma Lake Kanyaboli ni koro dware ni olose matut. To kendo achaka duoko wach ne County Assembly Masia. Nikech awinjo ni nitiere ripode moko manema yande ogolo. Mangiso weche mag Yala Swamp, weche mag Lake Kanyaboli, mapano nego gigoe mbaka matut. To nikech ka gisego mbaka to gibro biro gi legislation makoro bro miyo county assembly bro miyo county government Masia ya teko mar miyo gitine jopiny ma West Alego ahinya masasa ya Lake Kanyaboli omuomo to hinyore nikech ingeni governor okunyal wuoka to ditimo nyaka ango yude direction kuwuok kum county assembly mawacho ni koro chik waseloso to wase approve mondo tim achiel ariyo adek. Oken gimo kuongo timore sani. Osebedo kotimore. Higni mang'eny osendik wachne wan jofwambo waselande. Tapani en ni koro county government Masia nyaka tim machiegni county assembly to kendo gi jodak ma West Alego. Nikech koko tim mano to kendo mna higni mabiro gira ina ni pod bro mna timore. Aparo ni nyaka bedie ni koro nitiere chik midhi losi mabro tayo county government Masia kaka deal gi wechegi nikech mano to resource manitiere e county wa Masia. Koro government Masia e manyakang ni wuogoko mondo kony jo area ma West Alego masani koro ni kamarach. Roslyn, en gima osegoye mbaka ka je Ibonyo osewacho oseyal ndi to en gima sani koro ka konon matut nyalo hinyo ganda. VOJ aparo ni gima je Ibonyo okowache ni warito ga ingeni wan ga reactive. Sama gimoro timre kokwa penjo ni to karano nego watime nango. Taparo ni ka kwasewacho ni ma en gima ji osewuoye mang'eny. Aparo ni ka wadhi mbele onego county Masia mana kaka je Ibonyo wacho mondo giketa ne chik ni to gini wanyalo timo nadi. Ng'eni nitiere miwacho ni watim intervention short term to long term intervention en nango. Ang'o munyalo keto makoro wacho ni ya disaster uluongo jok manyalo timo gima tindi luongo ni risk assessment. Ni to ang'o manyalo timre sani tang'o manyalo timre kadhi mbele kanyo. Koro wanyalo cushion jowanade mondo ka gima kama timore to jowok inyre. Nikech ka warito ga pile ni sasa makoro disaster wuok te ka wacho ni to kaka county ang'o ma wanyalo timo. To gini en gimung'eyo ni bro timore mana kaka ne wacho ndalo mane recho thoe nam. Machecha bene wang'iyo kotimo ang'o ka recho osethoe nam. To kadine bedi ni magi gik manosom moket chon gi jolony to gima kamano dino kotimo ang'o dino kotimre. Koro aparo ni sani mana kaka je Ibonyo wacho county assembly nyaka bedi mawuo wacha chiel gi jo executive gi wache ni ka en ministry mar fisheries ni to watim nade mondo wane kaka wanyalo konyo jowa to kata Lake Kanyaboli ni ang'o mwanyalo lose e bathe kuonde go nikech dikes ting'eni muochga ka onge gima timre machiegni kanyo. To ka nitiere activities mantiere tineno kaka arrest gino makata kopong to kotimo ang'o overflow. Fred. Aparo ni gipache ni bedo ni Lake Kanyaboli ni ok ti godo e yo makare manyalo kelo konyruok ne jopiny ema miyo koro obole ka gima nie yaur ka gima nie bungu. Ing'eni gima nie thim ma ok idhi ne pile gima teri kuno onge mondo mi ing'eni to gini nyalo ti godo nade. Ka waketo Lake Kanyaboli ni e tich makare minyalo ti godo to biro chuno ni mondo mi warite nikech mana lawi mirwako pile ema ing'iyo gokinyi to lawni oler machalo nade to bathe chalo nade to mok irwak ga mibola bole kano kacha to bende buru mako machieng mibiro yudo to kare koro buru omake molokore maka koro idwa mondo mingi kaka inyalo loke modogi e kite machonche to ok inyal. Gima miya wacho mai nikech ka ni ing'iyo tibiro yudo ni nitiere research ma wacho nitiere kit rech mamoko moselale nam lolwe minyalo mana nwang' e Lake Kanyaboli ka.
Koro kwanyalo ng'iyo ni to ere kata mana kaka nwanyalo preserve weche mag limbe, tourism minyalo ti godo e kind Lake Kanyaboli ka tibiro yudo ni wabiro rite. Koro aparo ni pod wadok mana kuom gima jowetega osewacho. Mondo ng'ini to ere kaka inyalo ket chik makare mondo mi tich. Nikech gimoro amora ma ok ti kata moko mi tich ng'ama de onge. Nikech king'iyo tibiro yudo ka siany mantiere e bathe kanyo. Nikech Lake Kanyaboli en gima king'iyo weche mag nembe to wawacho ni en Oxbow Lake. Tiende ni en nam maonge pi madonje to gima wuokie. King'iyo kaka king'iyo kaka ne obedo. Koro ibiro ka kwanyalo keto tich mar namni to gi siany mane bathe. Gi siany mane bathe. Nikech kana ng'iyo pichni kacha tibiro ka ntiere nyaka se machon ne ok nyal yudi. Ineno ntiere nyaka se machon ma bende sego tinde yudo ka yudo tek. To gin gik man kacha. Ere kaka wanyalo tiyo gi resources mag Lake Kanyaboli, nikech adier mantiere ni kata mana county government bende ok bidhi keto omenda e gima ok duogo omenda. To kinyalo ng'ini ere research minyalo tim kae mondo mi koketo omenda kuome to omenda duogo. Kinde duto ji ohero mana kama ntiere gimoro. Mondo mi kik wabed jok ma bedo reactive kaka wasewacho. Mondo mi wati gi mwandu mar Lake Kanyaboli ni ng'i kako nyalo konyo jopiny to jopiny bo konyre kode. Erokamano. Kaka mana jowete osewacho nyakon mo jwang' je ibonyo no gilo kacha ni gini wach ne ndi ntie ripode ma nie bunge mar Siaya mondo go beni kore chako ielo kendo